cadocho moko ne ri ruok ne ro makekelokanyakla lakteche pachookandi ke PDdU koka lokooma jaloe jaggo mare Dr. Dennnis Misskellia akoron ni to ciumi lome mar nda labiri one ne penywacho maurka ndi monomegi bigdie'anyo chaklewuuktiche marjumo manye poono pinywacho biketwe te moko kumduchgi kaka meto maroara. Chulo ng'eto ma ikawo osachgi kuondegeko mag viepe mag NHHF kachiel kod mieebegeko mag NFF. Chulo Sara jotichgeko magen lakteche mapod somo kata intan kachiel kod ndiko gi e tiiche yo nero ma ochwere kata pamanentployment e kinde mamoko. kalore kod ng'anyo niromare lakteche ma ebedo kadhi nyime pachoka indi kendo os se kelo middhiero ne joge kuma gin jutuo e utethithmo porup pogre mag piny wacho pachoka indi. Jafu maro aja sa doyo ne ogombaka gijo piny boma nirima kisumu kendo ne olosunu walipoa makama. Mala TV ne otimo kod jo piny boma ma kisumo, yangore ni toth piny alora ma kisumo, Dok ne ondamo ma jochitie e pachoka endioose kao mar bago ng'anyo pachoka ka gi sundo dik eich lak teche ma osechegore gi le mo kata achwalo gi nyime le luwasi gweko mag tikin mamoko mathother. Man ka gipimowa dak bom manre ma kisummo migo si John andei Tu ni en na kigi mondo ng'y ke dwaro margi en ni gi dwaro ni mondo dik dak teche mure intan si fondaalo mang'eny. ena diri ma kende ni dakterinya mo kawo ndalo ne mang'eny ka somo kendo serkal mar Kenya nyaka mi gi thulo mar ndiko omiya ena ki gi ee nyocho timo siien kacha ka gi ng'yo kendo nyochowaneno kogodak teche mo eny eno was tumo kabesa ok en gi ma ber. Engo si jono wacho ko kwayo piny wacho ni mondo yie ochiki e iten ne iwaklak teche go. Koling ana na Sheria Constition ya Kenyakira mu ako akiiake.

Oke oluwetee piny owao kuom sebedo tiyo kod la teche goweko gitk moruodho kaed koro bende ochwona duonde ko kwayo piny o wachcho niko yie to chike ite ne yuok malk techegweko ni gong. Arwak ng'anyo mag dak cheche ma kisumo kaka luore gi tiet mondo miak cheche odhi ng'anyo onndo gi yudo haki gi mag idwaro. Mano seriko kochemo ma ber nyaka gi nonon weche go eko. Giing ng' gir ng' ratiro mar dakktendo gi mi gi midimo mondo kaonge daksari to gik mang'eny kahore jotuonyo sutal. Laktar kede diolumom ma beredo thuolo ma twa kod kala TV to sundo malich mokalo piny owao ka owacho ni lak teche wiikoro winji duond gi ka bende owacho ni nok mar teche pachoka ose miiyo tichk bed maott e thoth mag kuonde gwe kom yude sither. kod kuom ng'anyo madhi bele anfululi sapotit gimo mi sa ma sere kal iyudo ka nyakadhi mondo gidiek dak teche toreho ma dak teche gi jotuotes mar rach mokano kendo jutwe inyore ok en gima rach mu gik ne git tiiyo gi teko mang'eny kendoginnyo nyaka doktor gino ne rach rik kendo nyaka gi kama otu apolojais Onge gima nyalo kore gipad mapologi gibito gi apolotimolo kam Bennde okwedo malich mookalo okang' ma bende yande okawo koda pisas mago bila mar tiyo kendo keyo lak teche gwko kod iro neero malungongo piwang juma neomkalo. Edujo piny kendo kayo mar jo dak e chimbo manieri maduong ma kisummo kaene koro gi golo kwayo ne akteche koro owinjere dhi mana nyime kod bago ng'anye ma bende gi sebi ka gi bago ajuma mokalo nyaka jumanieri. Nekala TV koke chumbo mamaksummo An Justice aadoyo.